Boys and sons, contractors. MC Omari Nash. Oma gini meat. Bas, ingamo sedonjo kanyo no endo aneno jaber nyaronage. Jaber nyaronage karibu sana. Kawuono wa introduce msani manyien kabisa. Aneno ka jisedonjo kachacha endo giminyalo timo. Anena Nyuola Radio is there watching. Karibu sana everyone that is watching there. What I want to tell you, share this live because we have upcoming artists here that we want to promote, and when we talk of promotion we mean it. Koro ng'eya kanyo nyalo neno jama moro manyien kanyo to mbele na ka be an gi jama manyien to studio be an go manyien an gi gik manyien Anyuola Radio wacho kwa chani Omari Nash usiongeze nyuma yako. Aneno Kalorin bene kachacha endo luonga no Omari mokwongo kabisa iluonge ne ng'awa? Iluonga Brayo Otieno. Lakini nyinga maru sani en Brayo Mcheza. Brayo Mcheza. Ine YouTube. Ana YouTube. Ginyeng mane? Nying mar Brayo Mcheza. YouTube. Brayo Mcheza official. Brayo Mcheza tokena ena Brayo Mcheza. En Brayo Mcheza official. Kamano. Okay. Aneno ko Thure engineer bene kachacha endo maniluongo no Thure Jawaya. Aneno ka baba imbe bi mos joge choth. Imbe konege. Yes. An nyinga iluongo ne Ostino Odhiambo. Aja Homa Bay County but nyinga mar thumen Ostino Kijana. Yeah. Okay. Yeah. Koro gimokelo wakaneno ka this is Jendeke Mfalme. Wacho kachacha ne ler adua maniluongo ni MC Jendeke. Ing'e ajendo? Awinjo nyinge. Iluongo ni ajendo table banking. Ng'ama watch gini ende amedo paro nene one kachacha live gi MC Jendeke teacher Dek. Okonwa ni to be poden ka prince enda. To ko wuok tango timre. Ing'ama watch gini kikileo moki neno shono mera. Owacho kapichecha ni bwana entinde. Odhi kono wa boss ne manyien. Aneno ka wan ka charge ya par. Share this live. Wan gitu manyien migolo ka wuon iluongo ne. Iluonge ni Ngima Idho. Kamano. Ngima Idho en ohangla, en gospel, en to mane bwana, en rumba. Ngima Idho en ohangla rumba. Ohangla rumba. Ene mwago ka sani ni. Ma iluongo ni J Studio ka in kanyo to maybe ipenjuri kaka tem manyo J Studio motel nege gi producer marwa Othure Jawaya. Aneno ka Brandi Joseph, Brandi Jaff. Wacho ka cheja ni amoso welo kao. We koro wagono thum, wawuoyo matin thum kaliech. Wachak thum. Sauti ni ya Brayo Mcheza. Tuko na Othure Jawaya ndani ya OJ Studio. Mbabiro Mos. OJ Studio. Brayo nyafigido sila. Jakuwa yanga kora temo kama. Othure engineer. Brayo nyafigido sila wanungu makoro kelangola.
adwani kona ni ati winjo thum no iwinje nango ang'o moningo kijana ni omedi nikech wan kaendi mondo wakonyre kanyakla. En thumbe manyien makore kogolo sani endi iluongo ni ngima idho sana. Idhi kete YouTube kacha wan mwawacho ni okwongo aonjo nigo kapod onyien kapod oliet. Iwacho ni kijana no kiwinje nare be onyalo to koko nyala ng'o mi ok onyal ere kaka wanyalo med jiwe mondo chop mbele kacha. Aneno ko omondi omuga wacho kacha ni yae awinji kan Kisumu City. Mit bratari iluongo ni baba nuone gi nyingi bwana. Nyinga Brayo Mcheza, YouTube Brayo Mcheza official, and code fans page bende Facebook achacha Brayo Mcheza music. Kongiwinyi ngoma. Mondi konwa ni to chalo na de. Producer marobe ni kai ndiang na kele mozo mati iluongo ni Othure engineer. MC Omari Nash. An gima ng'eyo ne kaka wan kaji paka uchiel ni kopo ni washegi ni twadhi bedo over 30 people. Let's share mondo wa promote openji ni jakanye. Awo kugunja siaya. Ma ugunja siaya bwana magi joloka bwana magi jok moko ka. Magi kore jo mago thum ma serious. Magi kore jo mago thum mathum. Ka in kanyo tafadhali gimi konge team minyalo promote go jathum and share this live mondo wabed more than 20 people. Mondo wabed more than 20 people please share. Iluongo ne baba wach ne jogi nyingi bwana. Brayo Mcheza thum moketo ka echi iluongo ne ngemo e bas. Wanji prareyo. Share this live. Wadwan wa made promote artist magwa tafadhali share the live. Iluongo ni Brayo Mcheza YouTube kachi iluongo ni Brayo Mcheza official. Konwa nene to sauti biwinjo maber live ni is it having the good sauti koso kuwinjwa masawa. Twende kazi. Karango kaka maisha idho mcheza nyodondo donge miri malayanga. Uchudo nyathigo kemba simamo waga dorija solo kawuono yoga ngima. Uchudo nyathigo kemba simamo waga dorija solo kawuono yoga ngima. Donge pila sika uoro Brayo Mcheza jatugo kaka maisha tiaida. Donge pila sika uoro Brayo Mcheza jatugo kaka maisha tiaida. Uwecha ngima siko chanda pile Mcheza jatugo miyo kawuona yuake banjo. Uwecha ngima siko chanda pile Mcheza jatugo miyo kawuona yuake banjo. Brayo sira nega pili madonge loyanga. Uwecha ngima chandaga Brayo chon kune Mcheza ile ngima idho. Aneno kaya chaka beni jawaya. Wacho ni bwana ano kanya pingo mari. Akia pingo mari. Ostilo kijana. Salimia Denis Obonyo. Sama chugongolo we ura pari sepena duto mangiyogo. Sama chugongolo we ura pari sepena duto mangiyogo. Otura mazawaya ni injini olinga manjo tumuridore. Otura mazawaya ni injini olinga manjo tumbiro. Ostino wacho ni oseka umos. Ostino kijana benie YouTube kacha imanye. Magi upcoming marks wadon wa promote gima noma. Okay.
Twende. Kisiwoda selimo agikanti soja ni banjo luongo nyinge. Usto. Dorina tieno nyako jaber mano sega nindo thum parai. No. Mera tumo kenya bedo mamit kama to jolinga bwana. Tumo kenya bedo mamit kama to jolinga bwana. Wadwa ni kuma in kanyo no share mondo promote jamane. Iluwe kachache Facebook, iluwe kachache YouTube, iluongo ne Brayo Mcheza official YouTube. Brayo Mcheza TikTok. Brayo Mcheza Brayo Mcheza music. Facebook acha. Aneno ki igo thumbe madhime mos. Dango wach ni go angla rumba. Angla rumba thuma ero sana. Be thuma kiwinjo ti iwinjo kelo ni feeling moro kanyo. Feeling mokue ahinya. Feeling manoma. Yeni en thum moro mokut madhime mos. Mar thuma be ang'eyo ni ka ng'ato kawo thuolo ne mowinjo maber. To nyako winje maber. Isegolo thumbe ari. Ma debet mokwongo. Ma thuma mar ariyo. An kod thuma mokwongo nagolo Ngwasi Studio gi engineer Deno. Iluonge ni Hera Chanda. To anyalo wacho ni ya bende kana luwo profile mar Slim Nyarawendo e Facebook. Chieng' moro kanyo nawinjo kowacho ni sana kata art en gima ji machielo ema neno kuomi. Gima iniwoni neno. Korona wacho na tema ne ago thuma winja nen to ji to winje nadi. Samoro ji nyalo winje mopogore gi an kuso. Ayude. Iwinjo kako wacho no endo, owacho ni en ok dang' ojajre. Un emonyalo jaje. Winja ne thumbe ne inyalo dhi kachache YouTube mare oluongore ni Brayo Mcheza official. Meja wacho ni gotea Brayo Mcheza hapo. Ingeo iluonge ne meja karogo. Kamano meja. Kamano. Kao mos mang'eny sana. Ineno joma promote ge magi jok madwani ineno samedhi live kama joma ineno promote ge madwani samego thum ichogo ileno kaka meja. Kuri igo thum Brayo Michael Brayo kasi chogo meja karogo. Mera tene kajo kadona wuo mang'eny. Adwana wuo matin thum kaliech. Donge winjo gino. Ana se wuok ni ati upcoming game modon wuok go. Ineno kaka watero papa teacher. Kaka wachako watero Brayo Mcheza. Kaka watero Ostino kijana. To be kaka upcoming producer miluongo no Ture Jawa wuok. Yan wuok set. Wuok upcoming MC, upcoming producer, upcoming Omega. Wadwa nyaka upcoming majuchudi. Sani raj. Dorina tieno nyako jaber mano sega nindo thum parai. Kaya sira nega Pere madonge loyaga Weche gima chandaga Roya chom kune Mcheza Ile gima idha Maisha ya panda kukicha Brayo wololore Mcheza Brayo wololore Mcheza Baba Wewe Sugudu Swaga Mcheza sauti yangu Brayo Mcheza sauti yangu Naomba isikike Kenya nzima Naomba isikike Kenya nzima Pembeni kote sauti ifike Pembeni kote sauti ifike Kaskazini hadi kusini Maombi yangu kwa Mwenyezi Utukomboe Mungu Baba Utukumbuke Mungu Baba Tereto Maisha kwetu yamepanda Tereto Uchumi wetu umepanda
Dugu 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 sugudu sugudu. Angeni ngato kore kodonjo ka penjo ni bwana tango matimore bwana debed ni jogi solo pesa moro mar liel kusango no wakoni ni wan ka gi upcoming artist wuoi ma serious manoma iluongo ni Brayo Mcheza. Iluongo ni Brayo Mcheza idhe kacha e YouTube mare ondek ni Brayo Mcheza official. Kimanyo Brayo Mcheza timanyo BRIO. Aneno ka Meja Karogo ondiko Brayo Krach lakini manyo BRIO e YouTube kaseta. Owacho ni amor kodu ba. Kendo aluwo chenro hadi tamati. Amor kod luwo upcoming artist. Ka in an bende abiro kata kamano an ajabenga. MC Omari Nash onego ayud namba ni mar simu wawuo. An namba 90711923274. Mano namba 0711923274. Wan wadwaro ni ati wawuok kanyakla wan ka endigo Othure Jawaya, Othure Winyairo, ma endi kore jama magolo ne all the upcoming artists wer. Ibiro ka tigolo ni wer wa base Umoja 3 donge? Umoja 3 en kilwelwa ka Ngudo Road no te ero weri gi kumego eji. Koro ka kumego e thom. Komego e thom. Ngeni ka Ngudo Road koro wapogo dere. Wan ko komego eji to ge komego e thom. Koro ibiro Umoja 3. Winyairo kimosi jogi bwana ine mitimo ne Brayo Mcheza. Ane matime. To be podi ine mitimo ne Osto kijana. Ane matime. Ostino kijana. To be ine mapodi timo Vera. Ingeni Vera adhi Kisumu bwana jiteko na bwana umera kete Vera umera gon ma Vera matini bwana. Nia wane Vera nyajo Kenya ne negotiato mingado todong. Sianda ne makode jago motimo gija. Ma endi jago mogose pika ma e producer. Ma endi e jago mogolo ginene Japeto bo mako piny bwana makadhi an koro jiwe luonga no mari jilonga mani Japeto bwana. Fair, cham fair. Ma koro uoche gisa. Ma ende ilongo no Othure Jawaya. Kopo ni ati ng'ama ni oko kanyo tidwa golo were, just contact us a Facebook page mara anywhere kata kinyalo yudo Othure Jawaya embende ene YouTube ene Facebook wa support reuru mondo we grow together. It is high time wan kaka joluo wa support our own. Ineno Edwin Okumuwacho ni mosna Othure Jawaya isekao akao ani ngeni nitie gik moko moka ter mos ngano kaka immediately kate jatho manoko kanyan kiki mose ni Omari Nash imoso na mat okabidhi kawuono wan kaendi gi Brayo Mcheza golo thome mar ariyo miluongo ni Ngima Tek sana Jeffic Media moswa kachani Omari marwa tata nango amisi babe lakini kawuono wagolo thum manyien iluongo ni Ngima Tek mar Brayo Mcheza. Koni gine gidhi YouTube kacha gimanyi. Manyaure YouTube Brayo Mcheza official. Tie thum mokwongo kanyo nagolo ngwasi. Nying thum en hera chanda. Koro mathuma mar ariyo wagolo ka Othure. Aneno ka Meja kuna ka ni Omari okan computer noe namba no ba. Nona berio. Apaga chiel. Prochiko gareo. Prade gareo. Prabirio gangwen. Bejine kode mangeny ka namba na public kidhi YouTube kidhi kanya namba na public just MC Omari Nash contact obiro. Tij lerba. Devirans mawazo. Twende kazi. Aisha ya pandata sana. Bidhaa muhimu bei ghali. Umasikini kila kona. Watu wa chini tunalia. Sana. Brayo Mcheza degona yongi mazakenya. Brayo Mcheza degona yongi majaluwa. Brayo Mcheza degona yongi majaluwa. Bima dayana ngokos nyara bana jakoya. Bima dayana ngokos nyara bana jakoya. Shona na wero yaka yongi Mcheza.
Hello duto mawinja penja oling nang'o. Hello duto mawinja penja oling nang'o. Moko beche aidho penja oling nang'o. Tuoche ne oganda ng'iya oling nang'o. Tuoche ne oganda ng'iya oling nang'o. Dier bende oganda nyathi gadari chikuyo. Dier bende oganda nyathi gadari chikuyo. Remo maka jatugo tuo mar adundo biro nega. Remo maka jatugo tuo mar adundo biro nega. Chunana wacha kakosa nuga tuena. Chunana wacha kakosa nuga tuena. Digadari Brayo Mcheza dengo na yo ngima za Kenya. Kik wach ni bwana Omari gini promote mana joma osedhi bwana. Wan ka ende gi kijana manoma seriously. Aneno ka jonde ko comment mang'eny kacha. Ng'ato wacho good job. Sele wacho ni great job. Ineno gino. Mani koro nyiso ni jogi support manoma. Iwinjo Deviranso wacho ni tiji ler Otieno wacho kacha ni very impressive. No, I need another phone to read these comments. Gingeny. Nash donge yawa seriously. Nash donge biru mondisre mani luongo ne Mark de Frank ngain. Manying teka ambe kare mos na Brayo mani luongo ni Jeffik Media. Jeffik Media wacho ni mos na Brayo. Freddy Odongo wacho ni Omari baba amosi kanyo akao. Ingat man kanyo ma support wago ni erokamano ahinya nikech I always say ni ati our fans are our king. Siwinjo Omari en man Omari nikech nitie jok moko achiel ariyo adek manyalo appreciate. Ineno nyalo kawo time gi. Jok mawuoch ka gi endi ok onyiso ni ati gin joma ne onge tich. Gin jok mowacho ni bwana waneno yawuotwa kani online, let's support them. And support does not mean ni nyaka mi jathum pesa. Support does not mean ni nyaka nyiew ne jathum gimoro. Support en tiende ni ati kaka one live ne watch I give a positive comment. Kawa wacho ni ati wan kae ndege Brayo Mcheza idhi kachicha YouTube mare I subscribe. Mano is a big support so far that you can give to our artist. And many artists bangeny because bedo support to wigi wil ni wan mwaketo gi kanyo makoro ng'ato chak weyo ni malich matokea ni ati wan koro wan support uru. Freddy wacho ni Omari orna namba na N07 11 92 32 74. Wan ka indigi kijendi areo jamani be embe en artist embo golo mare ang'o winyi mare machiegni ento koro iluonge ni Ostino Kijana be ni kache YouTube. Ostino Kijana ni YouTube, ni Facebook, Ostino Kijana ni TikTok, nyaka Instagram te. Kamora mora Ostino Kijana. Yeah. Ingama chunye chwer kanyo ne Ostino Kijana. Idhi kache YouTube mare ti subscribe. Ingama chunye chwer ne Brayo Mcheza. Twende kazi okadwa ni ati wawuoyo mang'eny, wawuoyo matin thum kaliech. Wagolo thum manyien miluongo ne ngima idho. Mogol gi jathum mare Brayo Mcheza. Wodo gunja od siaya. Mawaji ne jogo thum. Brayo Mcheza dengo na yo ngima jalua. Brayo Mcheza dengo na yo ngima jalua. Remo maka jatugo tuo mar adundo biro nega. Remo maka jatugo tuo mar adundo biro nega. Pei madena mokoth nyara bando jakoya. Pei madena mokoth nyara bando jakoya. Chunana wera kayo ngima Mcheza. Chunana wera kayo ngima Mcheza. Hello duto mawinja penja oling nang'o. Hello duto mawinja penja oling nang'o. Moko beche aidho penja oling nang'o. Shikilia ng'ato dwa namba. Ng'ato wacho ni miya namba Ostino. Ni miya namba Ostino bwana chiu namba gapi bio. Okay, namba na N0714 42
5150. Mano yudore kamoro amora kata e bwo kitanda. Ogo samora mora. Kamoro amora. Samora mora. Samora mora. 07 14 42 51 50. Mana tari. Owacho namba bwana imbere. Wadwa ni we namba ni kai mondo maybe ngamadwa support oyude choth. Okadwa ni anabedo broker. Ni Omari en broker mag upcoming artist. Makoro ngato yoda wakungo wuoyo kore adwa ni wuoyo loyi an ka sitangi ne jopiny dhi kacha chamanyo Brayo Mcheza to ngamadwa wuoyo kode yudi direct. Namba mar simu en achiel en 0791 06 0791 91 06 06 22 85. Ketu wacho kacha ni mit para tari kumia urusima chiel mondo som go comments go. Kik bed ni awe comment mar ngato oko. Ngato bo wacho ni an ka dhi live mar Omari lenga. Eric Makowera wacho kacha ni Jakotieno nyagowa kane mbeta Rosenga awinji ma fine. Thank you. Keep the great job. Oture engineer wacho ni dongi yom. MC Jeffek Media wacho ni Omari donge thum kosego Omari donge jathum kosegolo thum to itimo kama cha beb. Yes. Itimo kamano toto. Aneno kondiko kache kendo ni keto wacho ni mit mara tari. Jeffek Media polo wacho nwa kache ni akona mtu. Ostino kijana to akona mtu bate. Mnaweza ongea. Amesema kuna mtu but mnaweza ongea vizuri kuna venye mnaweza ongea. Talk trend. Talk trend. Hawa. Kuonwa faragani. Bas, adwa ni wawuo mang'eny nikech gimono kelwa kama duong' en mondo wa introduce ne jago ma wan go ka endi luongo ne Brayo Mcheza. Brayo Mcheza adwa ni kaw thuolo ni endi ka wuogi fans magwa man ka kon gi gimidwaro fans anawacho ga pile ni I don't have fans, I have loyal friends. Magi usiepe na maloyal, they always do kaka kwayogi. Iwinjo? Koro mano nyisa ni eti giera seriously. Victor Tieno, asante sana, you said keep it up. Mitenga wacho kacha ni Omari aneno ukanyo wood IKSDP. Wakao mwalimu. Koro wuoge jogo tafadhali. Akawo thuolo ni mar dwokon ma fans duto. Awinjo ko Omari Nash luongo gi ni loyal friends. Nying maduong' ahinya. To gima ng'eyo ni ithum ka onge fans kara thum onge. Mit thum en fans. Koro an akwayo mana no miya support. Be adwokon Omari thuolo. Adwokon Omari erokamano kuom miya thuolo ni. Mar mondo tudra kodwa achiel kachiel kokalo ka. Koro miyauru support. To support Omari osenyisou ni ok ochuno nyaka ng'ato mi pesa. Support ki ihero gimatimo, mi support miya positive advice kata miya positive comment. Dhi miya chuny mar mondo mi kinya chaka los machielo maber mohingo manya loso cha. Koro akwayonu miyauru lwedo. Abiro. Mit baratari aneno ka George wacho kacha iluongo ni George Gombe. George gimigombo no. George giminene igombo no. We amba gombe. George wacho kacha ni nyakwaro gwela meta. Asedonjo from Central Sakwa. Nango market meet en market kozo marketing ya. Kaso Janabi wacho kacha ni Omari, this is great job. Thank you so much. Odhiambo Tieno Apas wacho ni very impressive following online. Erokamano jatelo. Mwangi wacho ni mit maratari aneno ukanyo wakao. Koro dhie YouTube support uruki jende wagi eki kae wangi Brayo Mcheza ase wang maten ng'ato samoro nyalo penjo ni to ang'o miya tiyo gi nying mar Brayo Mcheza. An man kani an nyaka jatugo ahero mpira. Koro ing'e ni samoro ka ng'ato winjo ni Mcheza to ji interpret mopogore. Koro Mcheza anyalo bedo jatugo anyalo gwe adhula lakini an be agweyo nyaka mpira. Koro emomiyo nayiero nying mar Mcheza. Koro interpret mopogore jowadwa. Koro Brayo Mcheza en jatugo mar mpira be, to jatugo mar banjo be, jatugo mar waya. Koro kuom sani tadwa na kelu ngolo.
ngolo biro kanyo mar tayari. Ji wacho kaendi, ng'ato wacho ni wabomi support. Masi wacho ni wabomi support. Mani luongo ni Masi Eric. Masi Eric no keto namba ne piny kanyo endo. You can follow on YouTube. Emidhi yude video ni full. Koro inyalo dhi YouTube kacha telowe se yudo kaka no namba ne piny kanyo endo. Wabomi support. Mano mit maratari. Eric wacho ni embende choge waya. Iwinjo? Eric wacho ni embende choge waya. Kene yuda Eric makowera Eric waya biro bro chogi baba kasto Moli Opere wacho ni Omari aneni ka an pipeline kayo wada kitieko to werna japeto. Twende kazi adwa ni koro nikech wan gi jothumbe ariyo wan kaendi gi Mcheza iluongo ni Brayo Mcheza kamano to gi lastly wan gi Ostino Kijana yeah. Ma Wood South Nyanza. Ostino Kijana. Homa Bay County. Wood South. Manyiso ni okiwache ni Homa Bay County unamukia Kiswahili cha. Kiswahili ya wakia bwana toto magoyo mari Kiswahili unanichanganya. Unanichanganya? Yeah. No penja takone. No penja Kiswahili takone. Dongeni Kiswahili ni siaya. Ingeni ching manange ni jo Homa Bay Kiswahili. Ching manawinjo ka jama moro dhi kuma jingenye to chaka ni dunia ne dwara. Koni dunia ni dwara yakanye ne ya Homa Bay wakari jo Homa Bay onge Kiswahili koro konia meda ne dhi mbele ni dunia ne dwara kaka jowete ni be dwaro no koni ka jo Kiswahili ni bas ne dunia ne dwara koro ngene wapako ni bas jo Kiswahili Ndio msema ne dunia ne dwara imbe dwara kaka jowete ni dwaro no pinya ne na dwaro koni Twende kazi adwa ni watu no tie kwende jamani mondo wang'ene kwa nyalo promote Ostino Kijana but kikuwe Brayo mokusupport ilongo ni Brayo Mcheza tafadhali cheze uruge jamani Brayo Mcheza tafadhali ana kwa yuma na upcoming artist wage wadhi Keli Chogo jara welo sedonjo kacha Keli Chogo na kwa yu mu promote na maber Keli Chogo sa nene ge band una upcoming artist gimadwa na kwagu mata kwa yu kauntiere wawe uru reo rege ya band ineno kaka Keli Chogo se yawe kama kuro wenyalo kao thuolo moro kata mana Saturday chieng' miyweyo to dhi ugoga thum gi Keli Chogo maber thum mano mag jikoni koro yudo kung'eny to ji luongo iwinjo but kaponi band okere Omari yaw mare an Jose kona mang'eny Omari duote meti yaw band ok tim kamano gimomiyo kata jokongo lowa iyudo ka jokongo band achiel kende nigi ji 10 iyudo mano nyiso ni kata kodhi kumoro Keli ok deno thumbe ne odhego mago abich nikech ini gocho nyaka kesa 4 ng'ani ogocho unya gocho nyaka sare yani stage ng'adu ng'ari nikech ung'eny iwinjo to kutiyo tich moro maber to dhi promote but most of our upcoming artists iyudo ni Omari ose promote kama gine kama isea band iwinjo mano gine ne koro Keli Chogo to did a great work ento na advice ni bwana ka unge kumidonje timrinade yaw band because nateri to ne ndiema monu tiyogo could not welcome him back kuro nodongo chandore something like that kind so I advised him ni bwana tim kama but kuro nyalo the uba cup we have several upcoming artists mo wan godo sindio twende kazi bwana watieka ni werno wawinjere kako timo na endo Tuchinego ganda Irvenego ganda nyatiga darije kuyo Irvenego ganda nyatiga darije kuyo Remo makaja tugo chumara dunda birnega Remo makaja tugo chumara dunda birnega Chunana washa kakosa nuga tuena Chunana washa Erokamano aneno ka Keli Chogo wacho na kaecha ni mana dieri kabisa andonga wacho dieri awacho dieri matimore wago onwero kamano jomono neno wakanyo koro wadwa tieko live ni mane live mar Brayo Mcheza nwa supporte koro wadwa tieko live ni mondo waduog gi jathum manyien miluongo ni Ostino Kijana watime kawuono goso kiny itime ikoni ok kiny
En gimitimo sani. Koro we ang'e en sa adi mondo akongi. En sa 2. Wamigi thuolo mar dakika 15 koso 20. Wachake sa 2:30. En sa 2. Wanyalo miyogi gimoro 20 minutes. Tuwachake. Okay. Koro waduogo tafadhali. Ing'ama ni ka. Wawuok kama tenne pap. Nikech wan gi artist mopogore. Koro kawuono ne wan gi Yamo Yurmon. Yamo Yurmon namba nakau mondo imanya kocha. No 711 0711 9232 74. Yamo Yurmon ne to nyaka zom comment modonjo sani. Yamo Yurmon wacho niya. Bayo. Ya wangoti moreni. Ya ketani asomi Yamo Yurmon. Ne tafadhali hakikisha umeenda kwa YouTube umesubscribe MC Omari Nash. Wadwan wa promote upcoming artist. An mani gima wuok ne. Promotion is my mission. Wathika yeche YouTube subscribe MC Omari Nash. Kech mano emadhi miyo wa med promote artist mekwa. Tinga mane wall mabe poko follow this page. We are at 5k 5 point plus followers. Koponi in kae to poki follow mondo anytime mawan gi ng'ato iyudo. Ibe ka in gi business ni you can connect with us. Kech am ng'e maber ni wan kaka piny luo kwa makore we can go far. Nyiego ematamo waga dongo. But nyiego no eman kako mari an kenda ana wuok na gole to mana gi upcoming down going to Bokatiga down going ati yoko matin Down going kaka mane? Down going bwana bwana down going we daso doga bwana awache ni down going umondi onunga wacho ni Omera nise ya Kisumu bwana wan wacho ne pap to wuok Mombasa pap to wuok Nairobi pap Nakuru okwabodhi ana Nairobi bayo don koro miya luo parodi mar Adhiambo Nyosiri cha Yamo Yurmon wacho ni koro ago parodi mar Adhiambo Nyosiri. Adwa go to mar parodi mar golo machiegni mamany en Linda parodi agole kinyane recording nikech ma studio kinya record kasto tich adek Linda ni kanyo online ni Omera weke to nyinga giwacho na onge go siato mirundo Japap weke to nyinga mano dhi bedo manoma an koro ne parodi ne madwa gole iluongo ni gire apkeni nitie gima pok asomo. Victor Tieno wacho ni mit maratari. Victor Mosi yawa budho ka pok asomo. Eric wacho kacha ni joma be yong'eyo Kiswahili Omera we kuodo wiwa pole. Hai waromuru kachacha saa 2:30 wabiro gi Ostino Kijana. Thank you so much. Ngamono watch wa luwa sane e YouTube one live kanyo gi video ne yudo full. Amor kodu jodala wa nyaka chiu support koro wer japeto mondo adhi YouTube atim gimoro ni awer japeto kasto Blani Fezi wacho ni mit maratari. Pauline wacho ni som nyinga pare an be an ka ing'e Pauline Nyaimbo jadolo kumba wuoyo kodi nyasacha ndere jadolo agwenyi were maja yalo yawa kinde moko nena chodo sorry yawa kinde moko nena lemo sorry atini kinde moko nena lemo loka Omera ne wasupport uru Pauline Akoth Nyaimbo en kacha iluongo ni ywecha Pauline Akoth kendo Pauline Akoth ni anaerega nikech onge live mora mar artist mibiro yudo kokalo mano koponi eti wanyalo bet gi jok moko machalo kamano ibiro yudo kwa dongore kendo wagofa iyudo nikech wan luos wang'eny to wan gi talent ineno jomodong kako kuyu kianga gin mana gi talent mar wawach ni maybe business but kako wadwa wacho arts kome yude arts kata mana jok mago thumbe loka idhi yudo ka gin black Africans making'iyo gi maber to gia Kisumu gia Kano gia Mandhewa gia mana Migori koro era kende matamo wadongore ng'ato wacho ni Molly Opere Molly Opere wacho ni Omari yawa ni chodo sori kendo na chodo to ruoth owara Pauline wacho ni chodo sori yawa kinde moko ne na chodo sori agwenyi kinde moko ne na chodo kuro to ruoth moneno wara
makora awarora mit maratari Makoria mwani dwa support wa asani. A support upcoming ngata ma upcoming a support ne koro watinia wati ko thum nigi to ndiri koro kawuono go e live jogi bo winji giwacho ni to go jepeto producer na wacho ni wago japeto next Sadeg News not Sadeg News Sario News wamakre urukanyo aduogo live gi Ostino kijana Brayo Mcheza wadhi YouTube mareka cha utemi gimoro tafadhali Brayo Mcheza mit para tari utamwa maiza waro muru bwana